environmental restoration is done and done quickly so that people don't have problems of environmental health. Eric Ounda, Ramogi TV. Ramogi jang Migao mar pur e kaonti ma Siaya kumak rekod jokanya sekta na ochako chenro mar nyiso jopur ber mar timo nonro ne lowo kaka yor yango kit kothe manyalo timo maber e lowo makono kata kinde ma koro koth bedo manok. Migao mar pur e kaonti ma Siaya Sylvester Kokoth olero ni okang' makamano biro konyo Siaya e bedo kod keyo makare ma koro biro miyo jopiny bedo kod chiemo moromo. Kaka okang' mar jiwo nonro makamano, tend kaonti ma Siaya koro dhi yango kar pimo nyinyo mag lowo e boma ma Siaya ma koro biro konyo jopur e ng'eyo kit kothe manyalo timo maber e gwenge mopogore opogore e kaonti no ma Siaya. In Siaya, we are targeting about 6,000 soil pH tests and 200 complete tests that will provide comprehensive analysis of all the micro and micronutrients in the soil to support farmers understand the essence of and importance of testing their soils so that they can make corrective measures in an appropriate time, and especially as we approach the short rains to support them in making amelioration that will improve productivity not only in the short run but also in the long run. Chenro ni kachakre kawuono gache bolwaro Siaya duto ka puonjo jopur ber ma pimo lowo kendo gibo puonjo jopur kaka ikawo lowo midhi pimo mondo karomo tarik 30 wabo bedo kod romo maradhai e chuny town ma Siaya kama wabo time gimiluongo ni soil clinic. Koro department marwa mar pur pith kod lupo no neno ni ber mondo wanyis jopur magwa ber mar pimo ngima mar lopegi mondo kata ka gitiyo gi fertilizer kata ka gipidho cham to ging'eyo ni cham mane maber kod puothegigo. Koro wakwayo jopur mondo bi e soil testing clinics go okel lopegi ibo nyisgi kaka gikwanyo lono mondo gikel for testing mondo ka gidog pur to gibed jomong'eyo no lowo magipuro no